Mose meeting mar mondo mi osir kembegi e yor kodesa kata yor mar kodogino. E higni 30 mag dhi nyime gi chenro mag gi. Counties koro manye riekni moko go lony manitiere mar mondo mi pur inyalo tere e level makara rang'iny machielo machalo nade. Makoro ok ni wan te wadhi wasiko yua niang' ka. Makara kaponi kembegi business sama giketo mwandu margi to samoro gikone ber ok dhi wuoki. Nikech kinyalo kawo gimoro ni mondo min metae tiduogi fwenyo ni kare no rache makata in otami. Koro nyaka to counties bed kod riekni mamoko kopogore kod niang' ni en ang'o kendo manyalo chiek e Muhoroni ka, en ang'o kendo manyalo chiek e Bondo ka, en ang'o kendo manyalo timo maber mopogore kata mana gi pur kende. Pith ang'o nyalo bedo maberie moloyo. Piny lokore, kit lwasi lokore, chal mar lo lokore, miyo mar lo lokore, nyawo bedo ni lo, kit kodhi bende lokore, lony manyasani odonje weche mang'eny. Koro apani counties okaw thuolo margi mar ni koro sirikal mamalo osekawo ting' mar mondo mi oket kembegi e lwetgi mosewinjore mar mondo mi oket bilionde mabao. Gin koro iket riekni magi komachielo, gi teko mari komachielo. Samoro pur mar pamba be ni e county no. Samoro pur mar mananas ni e county no. Mchele nitie, samoro pur mar avocado nitie. Giket maino mare komachielo no. Mondo gibe ginyuol tije e sectors mamoko go mag pur. Mar niang' gi sukari ni ento koro ng'ato osekawe osekete mwandu ne bilionde mathoth makaponi wene counties mondo omake. Koso dipone gi yuago ses magi ng'ado. Mago pod gibroman. Ineno VOJ. Nitie lese mathoth mapod ni mane lwetgi. Nyaka gi demonstrate. The capacity. Ni nyaka ne counties gi chakore higni koro dhim na 15 gi wiye. E sector mar pur niang' ka. Angoma gisetime to bero sector no as counties apart from just holding meetings. Mane penjo manyaka giduoke. Ne nderni ma apart from just holding meetings. Nitie ndara moro ma se yuaknu ka ne kuyie to menyo na nyakwar Peres no menyo na. Ndara ma wuok tamu ka digo dabuoro. Ndara no igo na mbaka ni ne lam chon. Nen lam. To tinde sani wase bayo kodu. Wase bayo kodu. Ung'eyo. So, kata mna mar county parere nitie jopur kanyo. Obugne gi ektandaran onge. To koro, iwacho ni nikech ibdwa mi jogi ibendi dwara share of these factories. Nyaki demonstrate VOJ. Ok no wacho nikech ang'e ni Simwang' odonji kama chiegni. No wacho gik maonge. Wan watema bedo practical. Ni kidwara share of something. To kuongi demonstrate a goodwill moro. Nikech samo mi shareholding no, ibro dwaro dividend. To dividend imi kaonge gimikete. Dividend imi kaonge gimisetimo to improve sector no. So kaginya demonstrate ni nitiere gimagi. Kata mana extension officers. Mondo konjo pur. Mondo koni wamanye uru a fast maturing cane variety. Manitie pinje mamoko. Mondo kel ne jopur mamuoroni miwani gi chemel gi kuonde mamoko gi. Mondo pidhi ni county mo support. Mano nyalo koni wan gima watimo wa develop cane varieties mamachua maber. Mondo jopur okorit dweche 18 giket ni gini dweche 9 to gisetere factory. Kanitie goodwill ainano ne gitimo gik moko. To goes a long way. To ka en bet office. Ti demand. To nang'adi matin. Victor, ing'eni gini kama je ikele omiyo chalo ng'at mane onyiewo wembe mar liedo. Nolielo godo wiye na set. To tinde wiye olokore bondo. To pod odagi ni wembe ni nyaka bed ga